Mano mar jumani. Muga kintiere kaunti ma Kisumu mos nang'adi e kinde ma bende nwadhi mar winjo gino ero ma bende jopuonj mag mbalariany mar Tukna wacho e kinde ma bende gichako ayanga ng'anyo margi odiochieng' ma kawuono. E kinde ma bende koro nidhialo migosi Raila Amolo Odinga gi weche motenore kod kwe kind mamoko. Muga inyalo mana dhi nyime kintiere e kaunti man ma Kisumu. E weche mag ng'anyo go to ok adwar donje nikech ang'eyo maber ni mago gin industrial matters. Nitie chik e katiba mar Kenya moset maber ni jotich kendo nitie nyaka court mar jotich ma gitere ng'anyo gi kata ywak gi kok gin satisfied gi gik ma employer gi timo negi. Ka ok kamano to adwa nawachi ni adhi mbele matin gi weche mag jakom. Wan kaka oganda Luo, adwa nawachi maber ni chunywa pod pek kabisa gi lal mar jakom. Nitie liete mosetimore mang'eny e piny Luo ka to moko notimore chon ka thothwa pod ne tindo. Kane wawito the late Tom Mboya, wawito Argwings Kodhek, wawito jowa mang'eny madongo ahinya kaka Robert Ohuko gi joma moko nyaka Jaramogi Oginga Odinga. To gi sani tho mar jakom ne lit kendo nomako Kenya misima kendo ok omako oganda Luo kende. Ni inyalo neno ka oganda mang'eny mar jo Kenya obiro mondo okugi joka Jaramogi kendo mondo ogo mos ni mama Ida Odinga. Kuom ranyisi jowa ma a got ka ni neno ka oganda mar jo Kalenjin kata Kipsigis nobiro kabisa kendo giting'o mwandu mag jamni ka gibiro go mos ni tho jakom kendo gibiro limo wetegi mag joluo. Gavana Natembeya otimo matek mobiro go mos ka Jaramogi kendo okelo mwandu mathoth mag jamni. To moloyo adwa nawachi nago erokamano ni gavana marwa ma Homa Bay Mikai Gladys Wanga gi deputy ne migosi Oyugi Magwanga gi MPs duto ma e piny Luo kuom thuolo mane gikawo mondo gikaw oganda mawuok e counties gi mane ok nyal bedo goweso mar chopo kama ikowe jakom right from Nairobi, Kisumu nyaka dalane Opoda nyaka Kang'o ka Jaramogi. Ne gitimo maber kabisa kendo adwa nawachi ni oganda Luo noyuoro kar rombgi. Ne aneno nyaka wabunge machon machalo Silvans Osele mane mbunge mar Kabondo Kasipul kotimo matek apart from ka MP masani Dr. Ivo Bara bende notimo matek mogolo matokni gi jopiny mane nyalo biro mondo one kama ikowe jakom. Kendo kata owadwa Dennis Onyango ma CEC Roads ma Homa Bay be notimo matek moketo lwete mogolo jopiny mane ok nyal chopo ka Jaramogi mochopo ka Jaramogi. Adwa napuo kwe makende mane oganda Luo timo kendo it was riwruok mar purpose mane jotelo moyier gi mok oyier e piny Luo duto nochiwo luor mogik mar kowo jakom. Ne gibiro gi kwe kendo kata gik mamoko mane gibiro go in kind mok anyal wacho mano family mabiro gone gi go erokamano. Tang'eyo maber kaka Muga Kamata ni tho mar jakom Raila Amolo Odinga oweyo fuok maduong' e piny Luo ka. Kaka wan jodongo, nyocha en patron mar buch jodongo, Luo Council of Elders. En emocha en patron marwa. Kendo nyocha otayowa maber, nyocha owinjo advice and guidance mar jodongo, kendo Amolo ndalo duto ma nyocha obiro dala to okwongo oluongo jodongo. Kendo kobiro dala to jodongo dhi kanyo, Adungo Odungi Randa gi timne dhi kanyo kendo gi consult e weche mag jodongo kod weche mag piny Kenya. Emomiyo lal mar migosi Raila Amolo Odinga owewa gi fuok maduong' kabisa mok wang'eyo kaka wabiro pong'o e piny Luo ka kata gi Kenya mangima. Ta anyalo wacho kama, ni nyithindwa manie telo ma Nyasaye oketo telo e lwetgi, kata ibed MCA, kata ibed governor, kata ibed MP, kata ibed senator, kata ibed women rep, to gi joluo duto ma professionals mok ni e siasa kata ma e siasa, onego koro wa focus yo ma piny Luo nyalo dhi go mbele e yor dongruok, e yor dongruok. Kendo onego wabed gi unity of purpose. Jakom Raila Amolo Odinga nyicho oriwo joluo duto in different cadres, nyaka man oko, man abroad. I can remember one time kane wadhi Sweden gi jakom, we happened to meet professionals mane ni kuno machalo Tom Ojanga gi mamoko. Jakom ne en ng'ama manyo oganda mar Luo kama ne ginitiere kendo nokelo gi kanyakla for the purpose mar dongruok mar oganda Luo, mondo joluo obed oganda ma man gi identity e piny Kenya ka. Koro gima ng'eyo achiel ni bor yath ing'eyo kotong'e ogore piny. Kanyo jakom koro lwar, mathuon onindo, liech ogore piny, Amolo Unyakoga onindo, piny nyo oyiengni, pinje duto nyo oyiengni. Amolo nok en ng'ama tayo oganda Luo kende, kendo Amolo nyocha ogen goganda duto ma e Kenya ka. Ang'eyo ni unyalo penjo ni to ang'o momiyo pok nyocha obedo president. Bedo ne president nyocha en chano mar Nyasaye. Nikech notemo ndi, otemo mondo obed president mar piny mar Kenya ka. To nyocha ok obedo, mok adwa donjo e weche momiyo nyocha ok obedo. But it was a long struggle. En struggle manoting'o ji mang'eny, manochung' Amolo, kata king'iyo sani chama mar ODM nyocha wan gi jakom ma nyocha oa migosi John Mbadi ma koro sani Mama Gladys Wanga mokawo kom party mar ODM. Mago joma nochung' gi jakom kamili kendo ne gichung' gi jakom ka girieyo party kendo girieyo oganda Luo. Mano emomiyo iyudo kata mana ni Luo Cultural Day nyocha ka waa e got Ramogi ka piny Luo mocha otis ni piny Luo Mamolo ne mocha patron kendo ne keto joluo kanyakla no nomiyo nyaka president ma jirani ka ma Uganda Yoweri Kaguta Museveni gi joma moko manoa Sudan nyaka jowa ma Uganda jo Alur Acholi nobiro.